Kaunti ma Suna West yogolal mar sitima ma kinde ka kinde magiwacho ni osethiro ohandgi ka gidwaro mondo mi piny owacho oresgi mapiyo. Maok tini ji prabo yudo nweng'o margi ka wuok kar juakali e boma ma Migori. Thoth gi gin rawero bede ka opogi ka yudo nweng'o pod otiegruok e loso mwandu mopogore opogore e kar juakali ni. Kweth maduong' ma juakali gi nyalo mana yudo nweng'o margi ma kinde ka kinde ka gintie kod sitima nikech giwang'o chumbe e kinde ka kinde. Kata kamano, e kinde mar dwe achiel mokalo, juakali wacho ni gisebedo kod pek mokalo timo tijgi nikech nok mar sitima ma kinde ka kinde. Anwa mwani wamiyogi kata ndalo ariyo kata adek wabiro ting'o crashers gi te gi plates mapok owang' te wabiro tero nyaka ka Kenya Power gi lori mondo wadwa mwage e site gi kanyo mondo koro wawengi kuro gimiwa stima gi dhod gi kanyero. Transformer manoketi to ne otin kaka ji medo bedo kaka ji medo upgrade engineers mamoko gi some other welders osebedo ni koro sani waingo transformer mo wantiere godo ma current mwatiyo godo which is 100 kVA. Wadwaro more than that, wadwaro 200 kVA or 300 kVA. Ka otelnegi ko jakom margi Walter Mwabe, juakali gi wacho ni lal mar stima ma kinde ka kinde osethiro ohandgi kendo thothgi ok nyal kata yudo gago. This is a cancer that we have as the Juakali people regarding the power shortage mosebedo almost 1 month now. Bet yugi stima nekech anigi soda mauso, anigi pi modho mauso, anigi juice mauso, anigi chiemo matiyo gi stima. Kwayo jo Kenya Power ni mondo gikonywa nikech waduto te wategemea stima. Giwacho ni kata kastembe gi mathoth mawuok e counties mopogore opogore ok nyal yudo mwandu gi e wang' sa nikech stima ma osebedo kalal ma bende thiro ohandgi e kar juakali ni. Koro sani jowa chandore. Customers wa ni kodwa gi shida. Nikech ka wadeko to gimbe programs kideko. Sani koro en dwe mar 5 ji ne duoko nyithinde school jomoko dok e college. Loans be wachulo. To ok gin loans matindo tindo. Kawuono kaka tich ochung'ni kaka achiel kuomwa nowacho we have lost about 300,000 shillings. Juakali wane gisebedo kod romo ma kinde ka kinde kod apisas mawuok e kambi ma keyo stima mondo ng'i kaka inyalo tiek midhiero ni. Kata kamano, nyaka sani onge lokruok maduong' ma giseyudo. Juma ka juma gilalo stima lalwa ka nyadidek nyading'wen. To wasebedo kwa ywak ne jo Kenya Power mwaluongi mwabede meeting kaka joma wangwana. Ok ginyal biro mondo gikonywa. To wasetemo bedo wangwana, waseluongo jo Power gi. Wasedhi ofis gi, anapana wasedhi ofis gi molode par. Waseluongo gi magi biro ka gisebedo kodwa gi meeting apane dichiel kata diriyo. To problem waneno ka ok room. Kwayo nikech ne gimiyowa quotation mar 650,000 mondo walos godo 3 phases. 650,000 ni onge kaka wanyalo lose ka ok wati. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mgiyore migao male Bashadrak Madimi okoni piny owacho koro chano rucho oko kembe moseyange ni nyao mibadhi e chenro mar